Supreme Court nyojo sewacho ni CDF ok constitutional. Ingene teach MP and the parliament kendo discuss bura, kendo discuss chike manyalo konyo jopiny. Management mar funds onego bed executive. In fact, Supreme Court no wacho ni pesa ni onego ter ni county government kata national government o create a coffer manyalo timo tij CDF ni tok ni bedo managed by MPs. Nikech teach MP king'iyo constitution and representation legislation passing laws in parliament. Onge kama constitution owacho ni MPs onego bed ni manage pesa. Emomiyo pesa ni ne Supreme Court owacho ni koro onego bed manage either by executive government kata counties. Koro gima national government onego tim ni gimoro nitie mane nitie BBI mane idwa ni mondo ket CDF ni a constitution to be controlled under the national government. Nikech there's a lot of conflict. Nikech ngamo bedo ni rito chike ok onego bed ni be manage finances go onego bed ni kele counties and then gibedo named mana kata ga sikunde mane gero ka pesa no will just come but it is obedo managed gi governors ok MPs. Emomiyo akia ni MPs gibiro yudo pesa gi nade ka chik ka court noze wacho ni pesa ni ok nya yudo nikech sani law society